openjre ni leaders magin tiere go duto adier tiyo ni jopiny koso kutin jopiny nikech inyalo kawo a thug. You cannot transform a thug to a leader. Tactics mong'eyo en gik ma Easter wacho en ong'e goch. Koro mon yudo matek ahinya. Kokionge pesa kaka nyaminwa bo wacho ka onge ng'at ma boyieri baba. Pang line gonywa. Kori penjori ga agonyo ga jogi atweyogi. Ok atwegi. Agonyo ng'ato kanye. Ni mama miwa pes wiwi. Yani ndalo giduto ka elections oserumo okibi chiemo e odi. So I'm asking for party leaders ma wantiere go. Gil members kata mon wetewa mochung in those positions. Let them not be jealous of other women trying to run. Because sometimes mon ema bet the worst enemies ma mon jowetegi. Oneno ka dwa ringo kombe no koro owacho ni dwa maya kom. Onge ng'at ma mayore. It is, are you giving leadership? Are you a leader on the ground? Consider mana ni bete Senate higni 10 to onge nyaminu moro ka dwa biro inemioro ne joma dwa goye inemitimo kama wamakre kata wan mon wamak nyaka vijende because 2/3 gender policy is not only about women, it's also about youth, is also about the handicapped people with physical disability. Gibe nyaka waketgi because they have leadership. Is not because you can see. I can be blind, but I can be a better leader. Molong at maneno. Koro gima kwayo ni party leaders. Ntiga pesa mimi of political parties. And a lot of NGOs gi other third parties, those who are not politically connected. Konyo gaji. Oketie pesa matin, minyalo konyogo ma miyo, kata kijana, mone ntie gi leadership qualities, lakini onge kaka onyalo ringo. Onge pes mafuta mar mtoka. Onge kaka onyalo choko jimo ochul pes hall. Lakini wangen nyathini kata wuini kata miyoni. Kwa miyo kom, to abo yudo difference. Yeah. Kata mama mboga nyalo ringo. Kata japiko nyalo bet MCA. Lakini sani, japiko kunyalo bet MCA thurwa nikech onge pesa. Yeah. Tulo mag tijegi mag telo mano kama joma mine bende koro ntiere ka iwacho ni ero